Riwruoge makedo ne ratiro mag jochiw thieth e kaunti ma Homa Bay obuogo mar dhi e ng'anyo thuolo mar jumbe ariyo mabiro kaponi sirikand kaunti no rem keto e tim winjruok kata ogirimiti mane gikete kokgi gi gavana ma kaunti no Gladys Wanga mane geto bero ngima jochiw thieth matiyo e kaunti no. Riwruoge ma oting'o mago makedo ne ratiro mag nurses, Kenya National Union of Nurses, riwruok makedo ne ratiro mag jochiw thieth matiyo e lab kod jochiw thieth mamoko kata clinical officers wacho ni sirikand kaunti no pok oket e tim winjruoge duto mane gikete kokgi gi gavana Gladys Wanga. Ne wasign charter. Number 1 charter no ne wacho ni promotions, confirmations and resignation mag members need the team with immediate effect. To nyaka sani koro higa achiel osekalo. Wan kaka jothieth mag Homa Bay, wan gi okumba mar thieth lakini ok okonywa sama watuo. Dweche auchiel mosekalo osara ma jothieth ma Homa Bay kata mna wach ni kata jomoko mopogre gi jothieth biro kosekalo tarik 10 nyiso ni gikawo chandruok mar jotich kanono. To gima timore manyaka ging'e mokwongo en niya, jothieth ma Homa Bay kata jotich ma Homa Bay ok odak e ute mag county. Gidak e ute ji mag chuol ma pesa mag ute ji idwaro gi bai tarik 2 ng'ato dwaro pesa ne. We give county government 2 weeks ultimatum to work on this. Failure to which we will have no otherwise but to give them a strike notice, so that once they elapse of the said strike notice, we will have no otherwise but to don our tools. Migao mar thieth okoni luoro nitie mar medruok